Board mar kar thieth ma Nairobi olando yiero mar Felix Osano kaka jatatije mar kar thiethno. Osano osebedo ka omako lemono e yor kojolo chakre dwe mar 11 higa mokalo. Motelo ne mano ne en director mar chwalo mwandu. En kod lony maloyo higni 17 e sekta mar thieth e pinje Afrika kod Asia. Osano bende gisani tiegore weche mag telo makare mbalariany ma USIU. En kod masters e weche mag ohala koa e mbalariany no, digri mar ohala kowuok mbalariany ma Daystar kod tiegruok mamalo e weche mag telo ne migepe moyudo koa mbalariany ma Strathmore. Osano kawo kar James Nyamongo mane otiyo kaka jatatije nyaka dwe mar 12 e higa mokalo.